Jodak malunga e sub-county ma Seme, county ma Kisumu ywak ewi nok mar pi alworano gino magikone miyo gigamo tuoche. Mana kaka Millicent Adhiambo leronwa, jodago wacho ni kata mana thieth malong'o bende ok giyudi e osiptende makono. E kindeni ma midhiero mar oro medo kwako gwenge mopogore pachoka, jodak malunga e Seme county ma Kisumu koro ywago nok mar pi e gweng'no magiyango ni chuno gilawo wach pi mabor maromo kilometers e kind abiro nyaka 10 eka giyud pi maler mar modho. Koro wasebedo gi chandruok mar pi ka ma onge kaka dhano nyalo konyore, especially kaka sani koro en oro. Mondo mi nwang' pi ka wawuotho kilomita 7 kata 10 eka nyalo nwang'o pi maber minyalo modho. Jodak golero ni thothne chuno gitiyo gi pi aora mochido ma oriwo gimoro amora, obed dhano koda ka jamni, ma bende kinde oro kaka sani to duono madog matin. Kama inyalo nwang'e pi machiegni en aora maoro ni Magada, en aora ma ndalo ma oro ng'eny kama to duono. Koro samo duono to dhano nyaka wuothi kodhi manyo tap mani kuonde maboyo moro ni mana South Rata. Kuom mano, ikoni tuoche migamo kowuok e pi mochido kaka nyaldiema omako kod giosiep mang'eta gi del kinde ka kinde. Taora nitie kacha to nyalo kelo shida nikech ji luoko lewni molil, ji luokore iye, to nitie kama chielo mabe ji tuome bende modhe mana kaka madho wacho kacha. Koro mano nyalo kelo, ok nyalo kelo tuoche. Aora matero jino kasa makoro mak chieng' rieny mang'eny cha to en pi moko nigo be ni modho kech en pi moting'o gimoro amora, dhok modhe, ji luoke, to mane modho. Ahero wacho bende ni lunga ka chandruok mar pino osemiyo wanyalo bedo ni tuoche osebedo matindo 1, 2, 3 moko kaka moko mag ikelo kod pigi. Wach makamano gilero ni medo keto ngimagi andaki kaluwore ni ka gisegamo tuoche to sama gidhi manyo thieth to giyudo bende ka yedhe onge e osiptal. Wan gi tuoche mag nyaldiema gi yudo ka ng'ato ni e kayo osiptal ka gipong'o moko diewore. Iyi kayi ta ebe kata kichwake pigino kichwako to kichwake bikete piny mokwe to gik mawuokie sianda sogoria ok inyal gombo. Okego gin gik malich ma mochokore to koro joma modha to donge pigni miyowa chandruok to yath be onge makadhi osiptal tayudo jakamama yath onge kata Panadol onge. County government mar Kisumu kata donors kata well wishers moko nyalo kama mondo megiyud ka gikonywa mondo wadwang' pi mine yud kata kaka nyalo luoko alode ka gi nyanya sama gibiro ka giuse chiro ka. Koro wach nane gabana en wang'a ka en okeo an mawuoyo kodi ni en nyakwara koro litna nyaka dhi e osiptal tachandra aduogo ma yath onge to pesa ka to dhi apani ng'eyo kaka saa en. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Lunga e Seme, Kisumu County.